Kauke County ma Mombasa ni kweo nene thoth counties motele kod duond bura mar UDA ng'anyo mano bagi odiochieng' ma kawuono kowuok Kericho, Meru, Nyeri, Nakuru, Narok e kind mamoko. Jopiny koni wach mane miyo gi midhiero en paro mar chik mar omenda. Gino ma jatend piny Kenya William Ruto ne ogone bade piny. Chumba ma Eldoret kaka jodito moni lero rowere wuok gi runge madiyo ne jonjore kendo timo ler e bomano. Martin seche 24 bang' jatend piny William Ruto go bade piny wi paro mar chiko omenda ma higa 2024 counties ma opogore ma itayo kod duond bura mar UDA oleo ne ng'anyo mobagi odiochieng' ma kawuono kama ne ochako ng'anyo gokinyi obila ne obayo kod iro malungo wang' gino mane oduoko gi pacho. Kochakore gi Kericho, wuoth kod chenro mag ohala ne odhi nyime kaka pile. Jopiny koni paro mar chiko omenda ma higa 2024 mane okelo pogruok e paro gino mane William Ruto oyie wito oko. Kama wakaaji wa Kericho, shida zetu ni moja. Tunajua pesa ambayo inatengenezwa kama hii ya Binance Bill, inatengenezwa hii pesa na inaenda kwa mfuko za watu kesho zikikuja. Unaweza sikia Brazil in Kericho County imeongezewa karibu 10 billion. La hiyo 10 billion itakuja ingia kwa mfuko ya watu. Wakichana meenda maandamano sababu naona na nyanyaswa. Hakuna hata hela kama mbeleni. Hela hakuna. Tuko na sita, tuko na njaa. Kila kitu ni kali. Tunasema President, umefanya kitu mzuri papa. Echuny boma ma Eldoret, rowere ma oting'o runge owuok oko mar rakore gi jonjore mane nyalo rocho chenro mag ohala e bomano ka bende giriwore timo ler e chuny bomano. Nyeri bende ohala ne odhi e nyime kaka pile kopogore kod tich ariyo mane gimonjo e ohelni. Kendo tijwa wadhi mbele kaka an mekanika waendelea gi tich maber kabisa. Aneno ni wach maandamano na to koro ginyalo were kode matin nikech kalure gi gima rais nyocho wacho oonge weche mang'eny. Ka Narok to ganda okwayo jatend piny mondo kik lok pache nono to ginidogie ndara. Damu imemwagika kwa wingi ya watoto ambao tumezaa. Mimi ni mama ya Gen Z. Tunaomba tu after those 14 days asituruke, wacha hii kitu atupilie mbali kabisa. Mimi naomba tu rais bila alisema afanye hivyo, lakini baadaye asibadilike tena juu unajua tumesoea na yeye sema kitu anabadilika. Counties kaka Nakuru, jogo ma ichichigoni jonjore otemo rocho kwe, kata kamano iro makech mar obila ne okeyogi. Magi gin counties manyaka nyicha ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda ma higa 2024 chakre osebedo e lai manyime bago ng'anyo kasani to koro neno ni gidok chien ne ng'anyo go madhi nyime pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV.